We are not in any war. Kapodwa ntiere weche mag siasa. Ogai ma DCP Rigathi Gachagua kod jatend Wiper Stephen Kalonzo Musyoka wuong tumbo suo kod jatend piny Kenya William Ruto e weche manowachi ni jatend piny machon Uhuru Kenyatta ema siro kweth mobalo gi piny owacho kod omenda ma gitimo godo campaigns. Gachagua onyiso Ruto mondo chomre tir kodgi kar rwako Uhuru kama onge. Marwa Chris Owino leronwa Gachagua wacho ni Ruto onge kod ratiro mar loso kuom Uhuru nikech oketho chenro mag dongruok maber mane Uhuru Kenyatta oweyo. Gilgil, Naivasha, Free Area nyaka soko Mjinga, Injili Marjo Kawantam, ebo ogai ma DCP Rigathi Gachagua, ochopo e county Manakuru. Wewe mtu ya Singapore, mtu ya kutenga. Etwak mare kod johera mage, Gachagua owuok Girombo, kod jatend piny William Ruto, kuom rwako nying jatend piny machon Uhuru Kenyatta, e siasa makweth mobalo kod serikal. Harambe! Wewe Kasongo, hapana poteza wakati kupigana na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta is not your competitor. Uhuru Kenyatta hatakuwa kwa ballot. Mpinzani wako mkuu yule atakufukuza uende nyumbani ni Rigiji mwenyewe. Gachagua onyiso William Ruto mondo wer wako Uhuru e siasa mag yiero maduong' mabiro nikech Uhuru Kenyatta ok dhi laro komoro amora e yiero maduong' mabiro. E boma ma Eldoret odhiambo manyoro, Ruto ne osoko wang' Uhuru Kenyatta e mano ma owacho ni Uhuru ema osebedo ka siro kweth mobalo kod serikal gi omenda mag campaigns. Gachagua onyiso Ruto mondo gol nying Uhuru e dhoge nikech oseketho chenro duto mag dongruok mane Uhuru oweyo ne jo Kenya. Wewe Kasongo, Rais Uhuru Kenyatta alikuachia nchi iko na amani. Mwaka 4 umelete goons ndio wanaongoza Kenya. Umesuspend constitution and the rule of law. Umeleta wakora ndio wanatawala Kenya. Rais Uhuru Kenyatta alikuachia NHIF ikifanya kazi. Ukaiondoa, ukaleta mnyama anaitwa SHA ambaye haifanyi kazi. Weche mag Gachagua oselwedo kod ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka ikini mane orwako jatend migawo machon Aisha Jumwa e duond bura mar Wiper e gwenge mag Malindi. Bwana Ruto akalalamika sana huko akiwa huko Eldoret. Akalalamika, jamaa kwa mlalamishi. Anapokufa nyani kila mti turudie, anapokufa nyani kila mti ulikuwa unateleza. Sasa mimi mwenyewe nimemshauri ndugu Uhuru Kenyatta akae kando. Yeye amewahi kuwa rais wa jamhuri ya awamu ya 4. Sitaki apakwe matope. Ninamuuliza Uhuru, kaa kando, wacha Kalonzo afanye mundu kumundu na huyo Ruto. E kumachielo, Gachagua onyono Ruto e lwala makwar e weche ma Ruto osebedo ka wacho ni en jaakwed mag dho udi pacho kae. Kalore kode, Ruto e jaakwed mag dho udi kuom gwelo ji mathoth mawuok e oganda mare e lemo mag serikal. Wewe Kasongo umezoea kuita watu wa kabila. Wewe ndio mkabila mkuu katika Jamhuri ya Kenya. Chief Executive Officer wote karibu 200. Nakuru, the entire police command hapa Naivasha umeweka watu ya jamii yako. Kazi hapa kwa Kengen umejaza jamii yako na unajifanya ati kuita wengine wa kabila kwa sababu wanaongea lugha yao. Wewe si mkabila ya kuongea lugha yenu. Wewe ni mkabila ya vitendo. Gachagua osingo mar monjo gwenge mar Ruto ni kod mbi mag siasa e hoho mar okak e safar mar gole e loch e yiero mabiro. Kazi ya mlima nimemaliza. Sasa nimeingia Narok, nimekufukuza Narok. Wiki ijao ninaenda kwa Kipsigis Emurua Dikil, nitafukuza wewe kwa Kipsigis. Wewe Kasongo, ulikuwa ukinifukuza unijui mimi vizuri. Ulikuwa unijui mimi. Mimi nilikuwa na nyamaza najifanya mjinga. Ukafikiria mimi ni mtu tu ya kawaida. Mar Gachagua kata kamano umonj kod rowere e chiro mar soko Mujinga e boma Nakuru
kendo weyo kethruok mageche moting'o nyaka nyamburko mar Royal Media Services. Hapa Gilgil. Unasemaje? Chris Owino, Ramogi TV. Ka wuok e weche mag siasa matin ya Ramogi en ni riwruok mok mar piny owacho